En okinyi maber kendo kamoro moro midowa wantiere kod tarik 2 dwe mar adek higa mar 2017. Maendi en nonro mar oboke kod an Jeffolo. Antiere kod oboke adek, antiere kod The Standard, antiere kod The Daily Nation, kaeto bende antiere kod oboke mar The Star. Achiel kachiel abiro chako kod oboke mar The Standard. Wach waneno komipe kaendi en ni wacho ni sani nyiri koro ntiere chieth nade kaluwore kod weche mabende koro itemo ni mondo mi ochopie kod riwruok mar NASA. Wach noero thor mare nitiere e it oboke mar 6 kendo nyalo rango ni to en wach machalo nade. Piny kanyoero iwacho ni saniri koro kad noero mar Jubilee mabende saniri koro ikawo kod oganda mathoth mabende dwa dhi welo matindo. Saniri koro kelo palo mopogore opogore koni kod kocha ne kweth goeko mag Jubilee. Aito it oboke mar ariyo kadhie en mana kaka oganda mamoko ne ong'anyo kendo ogoyo jal mabende en county official ma Kisumu kagiwacho ni otamogi neno gavana Makuno. It oboke mar adek wacho mipe kaendi en ni nitiere geno kabende koro nitiere yath moro mabende ne otem tigodo ma one kabende koro ne otieko kwirigo makelo tuo mag ayaki e dweche 7. Mano wach mantiere it oboke mar adek. It oboke mar 4 en mana report mabende koro gol mabende koro Matiang'i wacho ni jok ma pacho kaendi mabende yudo simbo mag mbalariany sani koro ok nyal yudo tije kabende wacho ni courses ma ichiwo ok chiw e yo makare. Kaeto jonyuol bende wacho ni gin kod parruok kaluwore kod ng'anyo mag lecturers mabende dhi nyime. Kaito Ethics and Anti-Corruption Commission ne odhi achiel kachiel apisas mag Homa Bay kendo ne gimako apisas mopogore opogore mag Homa Bay. Kaito wacho ni weche go mag ng'anyo mag dakteche sani koro pod nitiere kinda nitiere kerekeke kabende onge winjruok makare ka odiochieng' ma kawuono igeno ni itero report e nyim doho mar appeal ni to wach noero osechopo kuma chalo nade. Wach mana wacho ni to boka mokwongo chande mar slow start in forming up NASA election pact mano nitiere to boke mar 6 kaendi. Kaito Sirela Amolo Odinga wacho ni yiero mar dwe mar 8 ok bilo kaluwore kod dhoudi kabende wacho ni jogo ombulu osebedo jomariek kendo ging'eyo gima gidwaro. Kaeto nitiere jal moro madwa mondo orangi ni to degree mar nyadendi Ngilu kaachiel kod Musila bende gin degree manoyudi e yo mar adieri. Kaeto Tuju wacho ni NASA nitiere kod paro mar ketho yiero maduong' ma oganda biro dhiye ka ochopo dwe mar 8. Kang'ane to ang'omiyo Tuju wacho kamano. Kaeto doka wach machako mipe kaendi to boke mar 7 en mana ni weche mag smart card mitiyo godo kod Jubilee kande kabende koro iwacho ni okelo paro mopogore opogore koni kod kocha ne johera mag Jubilee. Ito boke mar 8 wacho mipe kaendi iwacho ni nyara migosi Sirela Amolo Odinga mano Rosemary Odinga sani koro dhi nyime kod yudo thieth e piny mar South Africa kendo odhi maber. Kaeto Kisumu kocha chande wacho ni yuto mar chak sani koro thin miwuoro kendo oganda madwa tiyo kod chak ok nyal yudo chak ma romogi. Migosi Ruto nyoro ni romo kod jotelo mopogore opogore mawuok Ukambani mabende ne odhi romo kod Eda e ode makari Nairobi kaendi kagiwacho ni giol kod bedo e kweth mapingo piny owacho. ODM osingone oganda ni welo matindo biro bedo maber maonge kod chochni moramora. Jotelo kaachiel kod jo utelamo mawuok Rift Valley ojiwo oganda ni mondo mi giket weche mag kwe ka oganda ochimo yiero. Jubilee okwedo kweth mobalo kod piny owacho weche go mag nengo mag bando to moloyo mane giwacho go mag Rift Valley ni nengo mag bando sani koro ni malo. Kaito doka wacho ni weche mag wajia koja chande sani koro weche go mag anyuola ema bende koro bro ng'iyo ni to gin jok mag mibi yier e yiero ma oganda bro dhi e dwe mar 8. Ito boke mar 13 gin mana pichni mag josiasa mopogore opogore kaka gisebedo ka giwuotho e juma mokalo. Aneno Wetangula kanyo, aneno ka Isaac Ruto ni kanyo, kaeto Nyangolo bende aneno kanyo. Mago duto kinyo boke ni bro neno pa josomo kod jondiko ni kaendi. Kaeto wacho ni ito boke mar 17 senators kod MPs opogore kaluwore kod omenda ma idwaro ni mondo gol ne sirikande mag gwenge. Alliance Boys iwacho ni sani koro weche wuok mabende koro tamo wang' magweko mag bullying mabende wachore ni nitiere magweko mag chocho ratiro mag jopuonjre mabende odhi somo. Kaeto doka wach ma omipe kaendi iwacho ni sani koro mall mar sirikal mabende omenda mar rom bilion 4.2 sani koro inyalo usi kaluwore kod hola mabende iwacho ni pok ochul achiel kachiel. Mano ero aneno kane kanyo to boke mar 19. Kaeto wach maneno ka omipe kaendi en mana ni MCS magweko manyeri dwaro ni mondo orangi ni to jok manoyier kod Gachagua otimne gi nonro kendo kapok gichako tich kod gavana manyien mano Migosi Wamathai.
lendo mopogore ni kaendi mago duto bro mi kaeto aneno ka gweng' mag Marsabit itiyo kod jolweny mondo mi okony e chiwo chiemo ne oganda mabende sani ngaji omako. Home and away mago eko nitiere kaendi ito boke mabalang' inyalo somo. Kadhi mapiyo aneno ka kadhi e weche go mabende kadhi e weche matimore sirikane mag gwenge iro kasia koja chande iwacho ni dwaro mar oburu mondo mi ochako chung kaka jodbura mabondo sani rikoro miyo josiasa matindo bedo kod parruok ni to en ang'o mabiro timore e gwenge gweko ma kuno. Kaeto ito boke ma aneno ka bende nitiere wach kaendi iwacho ni nitiere jal moro gwenge mag Homa Bay koja chande ma bende koro nong'ol kod mil mar polo. Mago duto nitiere kanyo kendo biro miyo meso mar kawacho nyinyi. Weche mag ohala iwacho ni sani rikoro wich bar nitiere ka bende koro wacho ni nengo mag chiemo odhi malo. Kaeto KenGen wacho ni medruok mane giyudo e nus mar higa sani koro nodok chien ka bende koro giwacho ni weche mag revenue ne odok piny. Mago duto Shannon Ong'aw biro miyo ka warade meso mar kaweche manyien. Kaeto wacho ni Trump ka bende koro nowuoyo kang' mokwongo nyaka ne yiere ka jatend piny owacho sani koro wacho ni owe wuoyo matek ma bende nowuoyo ka campaign kendo nowuoyo ma bende koro chalo ni owuoyo kaka jatelo ma bende dwaro mondo oriw oganda kendo oting'e oganda e yo makare. Magi lendo mopogore lendo mag jok ma magoro selal godo weche mag tuke kwa chope kaendi ma bende niko kelo bro mi wacho mana ni Ibrahimovic ma bende tukne Manchester United wacho ni omor kod Manchester United. Kasto Guardiola wacho ni Joe Hart ok chak bedi kaka jamak gol mar Manchester City. Mago duto niko kelo bromio. Kasto Sanchez wacho ni oikore mar wuok Arsenal ma bende loro no oboke mar The Standard. Oboke mar The Daily Nation wacho ni pek kaendi wacho ni en wich bar ka bende koro kwan mar oganda mathoth dwani mondo oyudo kom no ero mar MCA. Migosi Ruto kaka nanyiso no romo kod jotelo mag Ukambani mano nitiere ito boke mokwongo kanyo. Ito boke mar adek en mana wach mar bullying mantiere Alliance High School chande ka wacho ni miyo oganda paro koni kod koch. Ito boke mar adek wana wach mar kwan mag oganda mathoth ma bende dwa yudo kom mar MCA ma bende dirom 40,000. Kaito governors wacho ni Ethics and Anti-Corruption Commission sani rikoro itiyo godo e yo ma ok ni kare ka bende koro gisiko mana ka gimenyo governors koni kod kocha. Ford Kenya wacho ni gin kod moro mogundho kod okang' magikaw e temo yiero jal ma biro bedo flag bearer mar NASA. Ito boke mar auchiel wacho mipe kaendi wacho mana ni Duale okwedo NASA e wi weche go mag IBC ka wacho ni NASA usiko mana ka kwedo duol mochung' ne tayo weche mag yiero. Ruto ne romo kod jotelo mag Kamba ka bende wacho ni giol kod bedo e kweth mobalo kod piny owacho e ode ma Karen. Uhuru romo kod dakteche odiochieng' ma kawuono ka achiel kod grube opogore mag ute lamo mondo meginene to wach ng'anyo mar dakteche inyalo tieki e yo machalo nade. Mungatana ne odadhoge kod Ethics and Anti-Corruption Commission koro kod lal mag omenda e Kilifi County. Kaito wach mamipe kaendi to boke mar 10 wacho ni Kenya bro bedo super rich kendo gibro loso omenda madirom gibro loso omenda ne ji madirom 7,500 e higni 9 mabiro mondo mi oganda obed kod pesa. Oganda mathoth wuok Baringo kocha chande koro kod weche mag tungni kone kod kocha. Mano nitiere ito boke mar 11. Ito boke mar 12 governors koro ywak kalore kod weche go mag visa ban ma bende koro keti ne governors mopogore ni ok nyal dhi e piny ma oko. Magi pajo ndiko kod pajo somo nyalo somo gi Machakos. Ito boke mar 17 iwacho ni nitiere kod weche go mag thieth makare kata public health care margi ber miwuoro. Mano Machakos County. Kaita idoka ito boke mar 21 wacho ni weche go mag anyuola weche mag tudruok kod Raila sani koro nyalo miyo weche mag siasa ma Kisumu bedo kod pogruok koni kod kocha ka wacho ni Migosi Raila Amolo donjore to weche mag siasa go nyalo bedo kod pogruok. Mana weche go mag Migosi Raila Amolo Odinga ka achiel kod weche mag anyuola iwacho ni biro bedo mapek e siasa mag Kisumu. Magi leno opogore wacho no komipek kaendi wacho ni Devolution Matters wacho ni nyaka ne yier Senator Anyang' Nyong'o kaka Senator ma Kisumu osewuoyo mathoth e od bura kendo osewuoyo de 2,223 ma bende koro kete Senator mosewuoyo mang'eny e Senate moingo senators duto. Kaeto iwacho ni Wairia mano governor ma Murang'a kocha chande sani koro wacho ni weche go mag mibadhi kuome oketne kod josiasa ma bende piem kode e yo ma ok ni kare. Kisumu kocha chande nitiere gang' mar joma hundu ma bende ne omaki mag ji 15.
Mano wach maneno ka ni kanyo. Lene opogore bende ni kaendi magi duto biro miyi kwarade mesawa mar kawo weche manyien, weche magoala kwa chopi en mana ni Kenya Revenue Authority sani koro biro bedo kod chenro makare mar rango weche go mag osike madonjo e pacho kaendi mondo mi oganda kik epi chulo osuru. Kaeto Nation Sacco biro yawo bedege e kor gwenge duto ma pacho kaendi. Kaeto MPs ne oyie kod mini budget mabende koro duoko chien omenda moketi ne weche mag dongruok. Mago duto Sharon Brumio kawacho ni nengo mar diesel sani koro dhi malo to moloyo ne jok mapuro kod tingni kendo mamiyo tich bedo matek ma iwuoro. Nurturing expertise in the art of construction magi gin jogedo nitiere weche mopogore kaendi 42 43 45 gin jok ma uso ute koni kod kocha weche mag agaja kod sulwe bende ni kaendi. Mago duto kinyawo kama The Daily Nation ibro somo jok ma magoro lal godo 58 nyaka 60 kod ariyo. Mago ni kanyo weche mag tuke kwa chopie kaendi. Ochano ka ong'e ka weche mag tuke kaendi owacho ni 19 team Super League sani koro biro chakore ngeso mwadhi eniri. Mano wach maneno ka ni kanyo kata no ka bende Ibrahimovic pod wacho ni omor kod bedo Manchester United. Kaeto Senate oyie kendo podho omenda madirom bilion 314 ne sirikande mag gwenge. Mapiyo ka bende koro atieko kod oboke nieri mar The Star wacho neno komi pek kaendi iwacho ni campaigns mag NASA sani koro miyo Jubilee ok nende koro kod okang' magisekawo mar dhi e gwenge kuma bende ne iparo ni gin gwenge mag Jubilee nitiere kod oteku mapek. Mano nitiere ito oboke mokwongo mar The Star. Kaeto wacho ni joma chuo ma Kisumu ma bende sani koro oseter nyangu sani koro ok dhi e weche go mag chodruok ka ok gitang'. Mano report ma ogol kanyo. Ito oboke mar adek en mana picha mag jodbura mopogore no Waititu kanyo neno Gladys Wanga ka bende ne gintiere kaendi e misa mopogore mag Catholic ma bende nochako Ash Wednesday mano bende ni kanyo ero. Aeto aneno ka kadhi oboke ito oboke mar adek kod mar 4 kod 5 en mana wach mar NASA chande wacho ni campaign magiseketo sani koro miyo Jubilee liet kendo Jubilee ok yue. Kaeto Jabukati wacho ni Kikuria bende waonge kod ikruok ne yiero mar dwe mar 8 wa ikore maber. Migosi Raila Amolo Odinga ito oboke mar 7 wacho ni yiero mar dwe mar 8 ok bilo karuwe kod anyuola ka wacho ni jo Kenya riek kendo ging'eyo ni to gibiro go kura kama chalo nade. Ito oboke mar 10 wacho mi peka indi ni jotelo mamoko kwelo nyanga puni mondo were kod Migosi William Ruto oket weche mag arita kwe makare e gwenge mag Baringo. Kaeto Civil Society kata grube masundo sani koro komor karuwe kod okang' midwani mondo gol godo Auditor General mano Migosi Edward Ouko. Ruto ne orado kod jotelo mawuok Ukambani mabende nonyise ni giol kod bedo e kweth mawalo kod piny owacho gidwani mondo gibedi e sirikal. First Lady Margaret Kenyatta kwa Uganda mondo mi giket weche mag kwe kaachiel kod weche mag somo mbele e piny mar Kenya. Weche go mag siasa mag Baringo County nitiere kaendi ito oboke mar 13 nyaka 14 kanyo ero mago inyalo yudo. Kaeto wacho ni boda riders joriemb boda ne obedo kod pogruok e paro gwenge mag Eldoret ka bende ne wacho ni nitiere moko mitiyo kod josiasa mondo mi okel weche mag tungni koni kod kocha. Twak mar Trump e pinje ma oko wacho ni sani koro ochako kelo geno ne jo Amerika ka gigeno ni kodhi nyime kod twak kamano to ginyalo tiyo maber. Weche mag ohala kwa chopi wacho ni weche mag energy teko mag stima weche mag mwanga paya sani ma bende koro oyudo ng'ikruok mokalo karuwe kod budget manong'adi kod MPs. Kaeto multi choice sani ok bi medo omenda michulo ne DSTV kata Go TV mago eko mag subscription fee. Kaeto mago duto Sharon Brumio kaeto wacho ni weche mag koso uso teko mag sitima kod KenGen ne omiyo weche gi mag medruok odok chien. Mago duto kaka nasings Sharon Ong'ao Brumio. Weche mag taxes KRA biro tiyo kod tracking system mondo gineni oganda ochulo osuru maonge kod badhruok mora mora. Magi gin pach josomo kod pach jondiko. Aneno kane kaendi Musalia Mudavadi owuoyo weche go mag ohala kata lendo monego bene imiyo ute fwambo. Kaeto gwenge ma Kisumu aneno ka oketi kaendi research mabende wacho ni gimomiyo oganda ok onego obeni thiro jok mantiere kod tuo makelo kute kod kute makelo tuo mar ayaki. Ok onego beni ithiro jogi eki maendi nitiere to kama 24 nyaka 25.
Counties Nairobi kaendi Peter Kenneth wacho ni mondo yiere mondo mi oganda kik chulo osuru mapek ma gisebedo ka gichulo ka gidero e governor. Kaeto Kidero bende wacho ni Nairobi dwaro omenda madirom bilion 1.2 mondo mi okony godo anyuola go kumong'ere kaka street families. Kampani mar Joho otamore ne gin pok giweyo chulo osuru madirom milion 90 ka bende iwacho maendi kod oganda opogore ni pok chulo osuru machalo kamano ne Kenya Revenue Authority. Mano wacho ni okane kanyo dhono chuko ja chande bende weche mag NASA Tech ka bende koro nitiere osiepe jo ariyo madwani mondo kaw kom mar Senator Hassan Omar e yiero ma oganda dhi dwe mar 8. Wachano ka ni kaendi weche matimore e Machakos koja chande wacho ni weche mag dongruok margi osebedo maber kendo maendi nitiere obok mar The Star ite mar 37. Weche matimore Nyanza koja chande Obado Ayako wacho ni mondo yiere kaka governor ka wacho ni Obado en ng'at matiyo mana kende kata doka Rasanga bende nitiere ja siasa ma Ugenya madwani mondo timne nonro kod EACC ka wacho ni nitiere weche mag mibadhi. Kisii koja chande Okwuo Migosi Matiang'i mondo yier e kind siasa kod tije mondo mi okaw tich achiel oti. ODM director ochung'ne weche go mag elections owacho ni onge teko mokamo kamibiti godo mondo mi oketh weche mag welo matindo biro bedo maber maonge kod ng'ikruok moro amora. Weche mag tuke iwacho ni Guardiola wacho ni Joe Hart ok bidok kaka jagol mar Manchester City kaito wacho ni Saniri koro Klopp ma jata kweth mar Liverpool neno matek miwuoro ka bende wachore ni tugo ok osebedo kadhine maber. Otieno ma bende wuok e pacho ka Indison Sugar Saniri koro nomed thuolo mar bet Hull City ka bende koro biro bet kanyo mondo mi one kaka ichiwo tiegruok e weche mag tuke. Gi kanyo ero wachopo e gikono mar oboke kinyi ma kawuono ka an Jeff Olo.